Mago mag tuke kocha mar Gor Mahia kaachiel gi ten club no bedo gi romo mokwongo e kindgi gi jotukgi mane tugo tuke mag CHAN. Ne en romo mano jotugo thuolo mar twak gi kocha manyien kendo miyo gi chenro motelo ne chakruok season manyien mana kaka jafo marwa James Opondo lero. Kogalo biro bedo gi tuko osiep e piny mar Tanzania dwe manyien kapok gitugo tukgi mokwongo mar league gi club mar Bidco tarik 21 dwe mar 9. Tok thich gi oko e tuke mag CHAN, jotugo mag Harambee Stars ma bende tugo ne klab mar Gor Mahia no bedo gi romo gi kocha Charles Akonor, romo ma bende ne oyuorie gi jagoro mar Gor Mahia kaachiel gi jalup jakom. Michael Kibwage, Lewis Bandi, Siraj Mohamed, Felix Oluoch gin moko kuom jotugo mane obedo e romo no. So far nimecheza ball, nimekuwa teams kadhaa na pia ukiangalia former team pia tulikuwa na ambitions za kushinda ligi na so forth. So na feel kukuja Gor pia imekuwa ni another step because na feel pia nilikuwa na need a new environment. Na new environment pia in terms of kupata pia team pia the same caliber ama hata zaidi kidogo. It's a big move for me. Nilikuwa natarajia cause nimewakaa hizo miaka zote nadhani nimekuwa Bandari. No, it's the right time I think to make a move. Hopefully itanisaidia more kwa career yangu. Club mar Gor Mahia osebedo ka timo orako margi e bwo kocha manyien kuom jumbe adek nyaka sani. En orako mapok onywando jotugo mane nitiere tim mar Harambee Stars ka kocha Akonor lero ni omiyo jotugo go yueyo mar juma achiel kapok giriwore gi jotugo mamoko e timo ikruok ne season manyien. We have now 10 players in the national team and of course, if they join us at the right time, it will be very, very good for us. Of course, we are in the pre-season process. We're doing a lot, and that we want them to come as early as possible. But of course, we are aware there is another national assignment, and so we want to see who will be out, who will be in, and then we'll take it from there. Kanomedo wuoyo, kocha Akonor olero ni pod gine chiro mar manyo jotugo mamoko kata odoko ni club no osenyiewo jotugo masulwe kowuok e klepe mamoko ma biro gi tuke mathoth season manyien ka geno margi en medo jobak kaachiel gi joloyo ka en e twak kinde ka kinde gi tend club no. We are quite certain for what we have now, especially we were short of defenders, centre backs and stuff, and that is our major problem now. But we are okay. We know that after everything, they will get back to us. They will go to the national assignment, and at that time we will also prepare for this short period of time where we will go to Tanzania and stuff. Our worry is how to get the rest, especially in the center back area. Tokuok gi lwetgi nono season mokalo, club mar Gor Mahia nigi ting' mar kawo kombe season manyien. Michael Kibwage lero ni donje club maduong' kaka Gor Mahia biro mana miyo gi mijing'o mar loyo kombe. Nafikiri experience tumepata kwa hizi games za CHAN, ukiangalia timu yetu ya Gor Mahia tuko na wachezaji wengi wenye walikuwa kwa national team, so hiyo experience tumepata huko, hopefully tutainstill kwa team tusaidie team. Unajua sometimes ukikaa mahali sana hata comfort unaanza kuwa comfort zone sasa. Basi sasa nafili pressure ya mafans itanisukuma zaidi. Pia sasa hii nataka pia ku maintain status yangu hapo national team. Na ukiangalia national team pia fan base bado iko juu. So ukiendelea pia kwa ligi unacheza na ball ya pressure hivyo ya fans, inamaanisha utakuwa na more experience na utazoea haraka, so utakikuja kwa international stage utakuwa tu uko sawa. Motelo ne season manyien, Gor Mahia biro dhi e piny mar Tanzania dwe manyien ka mogwel gi tuke mag osiep. Kogalo biro rakore gi club mar Bidco tarik 21 dwe manyien tukgi mokwongo mar league kapok gitugo gi club mar Sofapaka tarik 27 dwe no. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Left.